Ogweno ka wachako twak mar Kaka Wanene kiny. Erokamano ahinya. Aparo ni bende en thuolo ma wakawo mar goyo ne jowa duto te ma samoro nyalo bedo no nyo oyudo mos e kuonde duto e kor gwengewa pacho kae to gi kuonde duto te ma nyo owito jogi. Aparo ni itemo wacho ni katenore gi bedo nyo wawito miyo ma Thiring'inyi, mano Phoebe Asiyo mane jaod bura machon ma Karachuonyo ma nyo owito ngimane ndalo machuok mokalo. Wagoyo mos makende bati ne familia, wede mare kod osiepe nikech ne en mise maduong' ahinya ne weche mar telo mar joma mine, nikech iparo ni Phoebe Asiyo en miyo ma mar ariyo mane okuongo yier kaluo kiweyo Grace Onyango, to obedo miyo mar ariyo. Kendo anyalo paro ndalo kaka wadongo to nying mane wang'eyo, nying mar Phoebe ni nodwa betie mang'eny ahinya, nikech kanyo ne en achiel kuom mise miyo mane owuok oko ma okedo ne ratiro mar mine. Inyalo paro kata kinde ma obedie e Maendeleo ya Wanawake, ma bende obedie chairman, ma king'iyo history mar Maendeleo Wanawake to gikedo ne mine gi telo mar mine pacho ka e to history no ok nyal ndiki kowe miyo Phoebe Asiyo oko. Telo mar mine pacho kae, kata koro waduog wabede gi jok ma koro wan go machalo Milly Odhiambo gini, kigo kodgi mbaka to gibiro nyisi ni inspiration margi ne giywayo kata ne giyudo mijing'o margi e weche mag telo koya kuom mama Phoebe Asiyo. Omiyo le ling'any mare, history mare, tije loso kende. Omiyo Victor, sorry, Bati, wawito miyo ma Thiring'inyi, lakini nodakie ngimane. Nyasaye nomiye thuolo bende maber modakie, ma wawacho ni koro ok en kuyo, lakini en celebration, en nyasi, en mor makende ka waneno okenge motimo mamiyo koro. Kendo kanineno to ne en miyo ma bende nyocha nokawo baton mochako miyo mine matindo, omiyo josiasa matindo mamiyo mabiro. To bende wi kik wil ni obedo bende miyo mokwongo bedo e council mar Luo Elders. Miyo mokwongo en e miyo mokwongo bet. Ndalo machon, ing'e ni kinde kacha jok mamiyo ni iwacho ni samoro ok bedie e lemo mamoko gi. To kaluwore gi luor mane en godo e kind oganda gi wich maliw to gi nyayo weche mag telo, nyocha ne oganda Luo oneno ni obedie achiel kuom jogo manyalo ng'adie paro ne oganda Luo. Koro aparo ni en wach maber ahinya. Bende seche gogo go ing'eyo ni wawito bende mane jaod bura machon mar Rarieda, Bob Jalang'o, ma bende abiro wene jowetewa mondo ogoyie weche, nikech mae ogoyie wiye, nikech ne en gima wandesa ndesa kapod ok wachopo e chuny wach. Gin Erokamano bende ahinya. Wachiwo negi mos makende marwa kaka wanene kae, to bende ne oganda Luo mangima. Erokamano ahinya, gavana.